tim gi duto wang gini dwar pesa. Aya. En ang'o momiyo gigi duto bende timore? Te bende en yo kende minyalo bed ka itiyo godo mondo mi ochwale mane kidieny montie nyakora moge jwang' penjo momedo penjo karka ni bende lwasi ni kata kete yo makare ka warango chenro mopogore opogore mae kidieny makoro dani bende ang' wakele twak welo mabena kone antiere godo e county mano ma Kericho ka wantiere kod okinyi ma kawuono wada bedo kae mondo mi warangane wendo machielo mabende ne pok oulore ne nyakora moge jwang' okinyi ma kawuono wandikia kod daktari Ezron Omollo mabende en jalony kata jatend rang'iny mago professional standards mano ka entiere kacha e migawono mar thieth okinyi ma kawuono. Daktari Ezron oyawre kendo machiegni kama entiere uchiewo yo machalo nade to kawuono ang'e donja tir nyaka twak kama wantiere dhi bedo ka iloso kaka ilo sirkal un jok matiyo kore migawono mano mar thieth odiochieng' ma kawuono gi odiochieng' mokalo gi ndalo mabiro mbele kae gin gik mage ma wageno winjo kotenore kod thieth mogonyore kata ma wacho ni universal health coverage. Daktari Nyikal wan go e studio kawuono to wacho kanyo ni en thieth ne oganda duto e yo mogonyore. Wacho ni mana universal health coverage bende mano e mise mare. Inyalo kono matutu bende kotenore kod romo madhi nyime Kericho. Erokamano ahinya kuom gwela kendo agoyo erokamano ahinya ne osiepa kendo ng'at ma aneno kaka wuora e tij sirikal mar piny owacho nikech en ng'at mosebedo kwasumre go paro wagoyo go mbaka kantie gimoro to waporo wach ma wayud kaka inyalo yud gik moko kaka inyalo yud yo miloego. An kaka ginyinga iluonga ni Daktari Ezron Omollo, an wuoda Sembo Konyango kamoro miluongo ni Nguka. To an jatend rang'iny mar lony kod jotije e bad migawo mar ngima mar piny owacho. To gi dho ngere maniluongo ni Head of Professional Standards and Human Resource for Health. Koro gisani seche mawuoyo kodi ni awuoyo kodi ka antie e dala mar Kericho County e pap miluongo ni Kapkatet Ground. Ka ema wasebedo kwadhi e nyime gi bura kwa gano kaka wadwaro ni thieth ne ji duto e bei mogonyore kata e yo mogonyore nyalo bedo nade to ginang'o gini monego bed waketo mondo gini kik kethre kata kik lwar kaka moko mantie chien kucho noselwar. Agoero kamano ni jaod bura mar Seme kendo osiepa miluongo ni James Wambura Nyikal nikech osechiwonwa sigana mar kaka universal health coverage nochakre gi kaka osebiro nyaka sani. Nyalo bedo nitie kuonde mane okasewinjo nikech ne poka donje iye ka tabro chako mana matin ni mokuongo gini en gima ok chak sani, en gima nosegatem chon kucho ma diere moko nosebedo kobagowa to e yo moko e yore mang'eny waseyudo puonj e tem ka tem mosebedo kitemego. Sasa gino osebedo ma thieth mogonyore ne ji duto osetem ntiere puonj mwaseyudo. Koro gi puonj gote mwachoko mondo walos go yo achiel kendo mogik minyalo chiw go thieth mogonyore ne ji duto. Kane itimo kionjo mar universal health coverage chon kano wadhi ga thum to kano chopo saa 9 kama to wuon disko dwa keto nu thum mondo winje kaka thum no ywak mondo koro godhiambo udonje. Nwasetimo kionjo mar to kionjo ne kaka jaod bura osewacho notime Kisumu to diere no noyudo ka na thietho Kisumu kendo notime Machakos, Isiolo kaachiel kod Nyeri. Kuonde gi te noyier gi yore mopogore. Ne gi ji oneno ni ayo mar Machakos accidents ng'enye koro ninyalo tim pilot kuno. To Kisumu neno ni tuoche malandore miluongo ni infectious disease kata communicable disease ne thothe koro ninyalo tim pilot kuno mondo wambe wayude somo moro communicable disease kanyo.
to kane yud nyeri gigi no yie nikech tuoche mopogore opogore mayudre kuonde mopogore opogore. To nwatimo gima ne iluongo ni kionjo no kata pilot. To i pilot kanwa chake notime gi gima ne iluongo ni input financing model. Manyiso ni nwachiwo gik moko ne osiptende to ang'iyo ni mondo osiptende gi omiwa thieth e yo mogonyore. Ninyalo chiw yedhe, tindiko jotije, tikelo gik mipimo goji kata miluongo ni reagents, basto wadwaro ni koro jothieth osiptal ochiw thieth e yore mogonyore. To kendo nwayudo ni ei mano ne nitie challenges nikech KEMSA ne pok ma en migawo machiwo yethgi ne osiptende mag piny owacho ne okoikore moromo mondo ogam yethegi ne piny owacho ne osiptende e seche mane dwarogie. Kendo ne yudo ka ne osiptende ne bedo mang'eny ka gionge kod yeth mane onego bedni kane gionge kod yeth mane kata gisekwayo mondo migi. To kuondegi mar ariyo mane otimore en ni ei Kisumo kuma nwatime pilot ni kata mwatime kionjo ni ne ok wang'iyo ni to counties mage mantie libamba ne kaka Busia, kaka Siaya, kaka Vihiga, kaka Homa Bay mabe ng'eny jodak mag counties ne gamo joggi mondo oyud thieth ei Kisumo. Koro ka nwatimo pilot gi kwang'iyo ni ji adi mantie ei Kisumo to kane ochak chiw thiethni ne ng'eny ne ok wang'iyo ni to ji adi mawuok e counties mag libamba madonje ei Kisumo mondo giyud thieth. Koro sani ne sirikal mar ker marwa mwageno William Samoei Ruto noneno ni gini en gima ber kendo onego bed ni itime mondo jopiny duto ji duto modak ei Kenya, ok jo Kenya kende, kata jok mobiro wendo Kenya, obed ni nyalo yudo thieth mogonyore ne ji duto. Erokamano daktari. Daktari Ezra Omollo, na maki gi kanyo mondo